Mamalo Moses Wetangula gin moko kuom jotelo mane omol e log tich mar mbetre mar Vatican ma Nairobi kendo chiwo kuyo margi bang' wito Papa Francis. Daniel Otieno nigi ler. Moko kuom jood bura ma pachoka otelnegi kod spika margi Moses Wetangula ochopo e log tich mar mbetre ma Vatican ma Nairobi kendo chiwo kuyo margi bang' wito Papa Francis mar kopere. Jotelogo oriwre kod ogai mar ODM Raila Odinga mar chiwo otegi mag lito kod kuyo bang' wito Papa Francis mar kopere. Bende giriwre kod jachung' e lo Papa pachoka Abatus Mathus Maria Van Meggen ka giparo godo jadolono maduong' manolimo pachoka e kinde manen Papa. We always cherish our Pope. We always love our Pope. And in 2015, Pope Francis visited Kenya and he left an indelible mark on the minds of Kenyans. The first Pope outside Europe, and we as being in Africa felt that he was even closer to us, coming from a country that was outside the mainstream home of Catholicism. He exemplified the spirit of hope, of reconciliation, and of compassion wherever he went. When he came here, he was a very simple person, and he met and talked with people from all walks of life. He was a very charitable person. Mosenindo Papa opwoga ka Papa manyo nigi bolruok kendo jalno manya nigi chuny maler ne oganda anyane jogo makalo e sande dier oganda. As a House of Parliament, we stand with you as the representative of our Pope in mourning this tragic loss. Our President is out in China. He has nominated me and instructed me to represent him at the burial of the Pope on Saturday. So I'll be leaving tonight for Rome. Each time there is trouble or problems anywhere in the world, he has been a voice of reason. He has spoken for the downtrodden, he has spoken for the oppressed, whether it was in Indonesia, whether it was in Gaza, whether it was in Mexico, wherever it was. E kinde ma iparo Papa pachoka, log tich mar Vatican en odiechieng' mar ariyo ma jopiny mathoth dhi nyime gi rango ringre Papa ka gikalo e nyim sanduk ma opiele e liare mar kanisa mar St. Peter's Basilica. Kanisano mane odong' thuolo nyaka okinyi ma kawuono kendo chano lore e otieno ma kawuono mar miyo jokopere makono thuolo mar rango ringre Papa. Jokopere makono nigi thuolo mar rango ringre Papa nyaka chieng' tich abich kapok olor sanduk motel ne ik mare chieng' ngeso. Kalore gi timbe to kod kit jokopere, odingli mag silingi 12 ibiro kete sanduge kapok olore, ka siling en ranyisi mar igni motele kaka Papa. E seche ma iywago Papa, chenro mar yiero jal mabiro kawo kare dhi nyime ka romo mar adek ma okelo kanyakla Cardinals 113 otimore okinyi ma kawuono e boma Vatican ka romo machielo biro timore odiechieng' ma kiny. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Adonje weche mag ohala, jotelo mawuok Kimbo mar Kenya orwako ng'eto mar doho ma chungo chenro mar uso ne joket mwandu kambi ma sukari ma Nzoia